Basi ne jo chokruok duto kidieny marwa makunu watieko. Ti wan gi kidieny mbele ka. Yes. Tarik 8 dwe mar 10. Mane kidieny mogik mwadhi bedo godo higa ni. Aso kidieny mamoko dhi luwe. Tok kidieny no twadhi pango kidieny mamoko. Mabe mane kumodhi chame sakramit. Ma jadolo madhi tele sakramit. En Freddy Madisco Jakadongo. Mano kare me Freddy. Mano ko yini wachi ko do. Mano Aya rwako ute tarik 8 dwe mar 10 Sujamol waro muro. Tarik 10 dwe mar 8. Tarik 8 dwe mar 10. Okay. Kanyo ero e majadolo dhi miyo ji sakramit. Wasau Week root rwak leun maleyo mag chamo sao embele jadolo. Okay. Wan gi jodolo mamoko madhi wuok mopogore. Kaka ini nya wacho jodolo 2, Asibi wacho 2, Amba wacho 2. Okay. Ero kamano kuom miyo thuolo ni. Kata wadhi biro gi jodolo ma oseyale pinje maloka, pinje ma Kenya ka. Gin jodolo mwang'eyo. Jodolo mokwongo idhi lemno kata gi dola kabari. Dola kabari. Amilo sela in kure. Jadolo baradeyo. Idhi lemno kata gi Coffee Makadori. Ambe kore wawache bwana. Jadolo man kaje chilongore father mwenyewe. Upija kaeli majalamu. Kasto wan kaje chagi Elisha mtoto wa shule. Jadolo machielo mabende umbe se landore maeno dhi biro gi ndege kuwuok pinje mag Yugoslavia kech kanyo modhi wuok gi teko mare mar dolo iluongo ni Musa Jakadala. Mano dhi biro kanyo gi gimiluongo ni inyoni ma kitugo titiminade inyoni seche go inyoni sakramit to kani nya chako inyoni kendo tichake ichwaki gi nyundo okodongo swag dhi biro gi nyundo aso nyambita bwa kelone koro chwako nyambita ne gi nyundo to aneno nyambita to aneno nyundo kelo yani nyambita nitie to dongo nitie to dongo nigi nyundo to nyambita keto to dongo gogang'o gi nyundo aso koro Jakadala to nyone ka nyambita dhi tiuri malo to Jakadala nyo to dongo swag timenade goye gi nyundo mano kaka dhi time to gi mamoko mage mawuok oko migolo ma oko welo mawuok ma oko wan gi MCs wan gi Fred Omondi wan gi gingaw ex Japan wan gi Apengo Pengle wan gi MCs mineno gi magi wan gi Simi Kenya yani kuponi sebedo Kenya no gimiloni and others one and others yeah one and others wangni ekede neno and others launching mar Freddy Jakadongo ma goni gibire yeah one gimiloni and others izewije ka jiwacho ni and others others wangni yera ninga wacho ni and etc one etc no one etc no album dadiro EMOYIERI tarik 8 dwe mar 10 wachopuru kacha twange la mowinjore kwani launching ritwangne mudibigila manyirwa ko nyoro majong'e Gimora ni Omari no wacho ni police bedose police beose wacho ni yore tedhi lo ilos pen road chiegno to kijal baro tidhi dala uru kamano waro mure launching mar Freddy Jakadongo kaka winjo no endo owacho ni en kacha cha tarik 8 dwe mar 10 Sujamol ni tweng owacho ni tweng mano be omiwa kacha chenda na report gimo wachi owacho kacha ni tweng maber kabisa kik bo ni ibiro kacha tinjao gi usi welo ng'eny kabisa waro muru kacha launching ingama dwaneno Fred ingama ne wach gi Fred ingama waro muru kacha launching mit maratari utamu wa maisa donc wuod vibi osebiro wuod vibi nitie le grand mwenyewe the president here yeah